Jiki to to ang'eyo ni sani saa ang'wen chopo ka saa ang'wen chopo kanyo ang'eyo ni ang' wadhi nyime kod twak podi kapod wantiere kar kanyo mondo mi ang' wadhi ane ir studio ma Kisumu. E studio ma Kisumu ka wantiere kanyo kod jaduong' Ajeki machiegni kende e twak kama ne wamake kar kacha kane wadhi e yueyo. Doho ni koro irite gang'o? Iwacho ni doho kumoch adier ka ionge sendi kionge pesa chal ka nono. Iwacho ni onge ng'ama idhi rito ka gigo duto timore. To bende kama intie, miwa miya sigandi matin bende ka iyienwa e Ramogi TV okinyi ma koni chenro mar mbaka oromo. Kama intiere. Inya konwa ni gin adi to nyaka sani mondo ikel mar ariyo kata mar adek nikono mokwongo ang'o koso bende ok so, ok chok kata paroni. Ichiwo achiwa wacho ni an koro awuok. Ayudo nyadene ni ka koro wachak dak nyamama. Itime nade? Okay. Okay, awinji adwa ni mondo awachi ni an kaka ngimana en public life mara. E, an jamon adek kendo gin mon mahero te. Ok onge moro mahero maloyo wadgi. Ng'ato nyalo bedo gi telo kinyuolo nyithindo, wawach ni inyuolo nyithindo kata abich. Onge miwacho ni macha ber, nitie gima macha ber moloyo nyawadgi. To nitie gima machielo bende ber maloyo nyawadgi. To giduto gin nyithindi. Omiyo ka in ng'ama ochanore, kacha nyocha ji ne tiyo gi thuon. Piny machon ne nitie lweny, idhawo ikoni nyaka uwinj chikna. Sani ibiro yudo ni ng'ato nyako, kamoro nyako moro biro nigi tije, machielo bende nigi tije, machielo bende nigi tije. Koro gin ginyalo support, ginyalo support themselves, ginyalo konyore kendgi. Omiyo ibiro yudo ni nyaka koro iti gi yo ma mar hocho. Ka in ng'ama dwa bedo gi doho maber, to arungu machon cha onge, odunga onge, agwecho gangum onge. Gima koro duong' ma, ma, mibiro tiyogo en rieko mar rito jogi. Ka in gi wach tipimo, inyalo sama intie e odi machielo intie kaka ipimo. To odi machielo bende nitie kaka ipimo nikech hera nitie kuom ng'ato ka ng'ato. Ok inyal riwo ji adek ni ihero gi dichiel ni koro iriwo gi e bunch moro ni koro ahero jogi kama. Ah, nitie kaka ihero ng'ato achiel ka ng'ato achiel ka ng'ato achiel e ot ka ot. To kisebedo kamano, ka in kod wach tiluongogi. Ji oluor ni ji oluor awinjo ka jahocho wacho kendo wacho maber ni kaka inyalo yudo kony kuom ng'ato ka ng'ato. Kata mana ng'ama nigi dhako achiel to tiyo to jaode onge tich nigi chandruok. To gima miyo ot bedo maber en ni ng'ato ka ng'ato mulo gimoro. Ng'ato ka ng'ato nigi gimoro monyalo mulo. Kata obed mana loko alot, kata en japuonj, bende inyalo yudo ni ng'ato okendo kata mana lawyer kata daktar. Gin, gin gi gima gimulo. Omiyo kata sani jahocho ok ochuno ni dichuo ema ti kende to gin bende ginyalo tiyo. Kendo ka gitiyo to ng'ato ka ng'ato ibiro yudo yot, dichuo biro yudo yot kabisa nikech ka uwinjoru ka nyithindo nie od cha to nyithindo nie odni to nyithindo nie odni, role ma itimo e ot ka ot nyaka bedie. Kendo ka uwinjoru maber to ng'ato bende man ei ode cha bende biro timo gik moko, nitie kaka ushare kode. Ibe imako matin kacha, ng'ano be mako matin kacha, ng'ato be mako matin kacha. Koro ibiro yudo ni un gi winjruok e sache ma koro ubedo e duol. Nikech ok inyal bedo jadoho ni koro in aina kamano to doho dwaro bura kinde ka kinde. Nyaka ibed ng'ama chunye lach, wang' ni ibed ng'ama chiko ite, wang' ni ibed ng'ama ng'ado rieko. To ka koro iriwogi gi nyithindo, nikech ka isebedo jadoho ka in gi mon adek, Nyaka ibed gi nyithindo mokalo 10 kata 20. Jogi duto dwaro paro kuomi. Koro in jatelo e dalani kanyo tiaye. Ma kata ka koro iwuok oko to kata in gi chandruok kiduogo to in e jatelo e dala. Omiyo ok ane gima kelo tabu ne joma sani en ni ng'ato dwaro ni mondo okel chik mar athero tach. In gi dhako to otiyo en be oyudo pesa. Kar ng'ado rieko ni in odi ni watim kama kata ka nyithindo 2 nie sekondari to moko gi nie primary. Kaw achiel an be akaw achiel. Ot machielo be ikaw achiel be okaw achiel. Koro e udigo te nyaka ichiw support machalre. Nyaka iyud yo mabende nikech gima ketho bende doho kabisa en ni dak. Nyaka iyud kaka ot ka ot irito. Ang'e ni ing'ama duong' Cleophas, ang'e ni uwinjo wach mawacho ni. Wawinji. Nyaka irit odi. Nyaka irit ot ka ot e yo makare. Ma ka koro nitie ywak e ot moro, tibiro yudo ka koro chandruok ichako yawo bur kata ichako yawo rot ne thagruok. Onge gima duong' e dala kanyo maloyo rito dala. Rito ot ka ot, Cleophas. Kok irito, to inyalo bedo gadier ni dohoni no ok bi moko. To ngima to tek kaka iwacho. To nyaka iri ng'ama idak go no mondo otim gimoro. Otimie gimoro manyalo konye, ot ya bende timie gimoro manyalo konye, kata obed gima humble manade. Nikech ing'e ni jomoko paro ni ka koro ng'ato tiyo tich mar puonjo kata daktar kata ni mano koro e tich. Kata loko alot, kata pur, kata gima nade kuwinjoru to udak gi kwe. So long as ni kawo thuolo mondo idog piny mi inji jaodi ni to ang'o machande e ode kanyo moro ka moro. To ka koro ang' iriwo dala to ng'ato ka ng'ato koro kelo pache. Kendo nitie sache minyalo bedo kaka jadoho, nitie sama makosa moro timore. Nyaka iyud sa milose gi ja adek gi ka nyithindo onge. Nyithindo ok ochuno ni ong'e kindu, nikech ka nyithindo oseng'e kindu to gibiro kawo paro gi gitero e utegi to ng'ato ka ng'ato chako kedo gi wadgi. Omiyo jadoho makare nyaka bed gi sachege mag bura kata odiechienge mar bura monyalo lose gi jogegi. To ode kucho be en aena kaka ng'ama nigi dhako achiel. En gi sa mar bura gi jaode achiel cha. Ta modong' gi ni e utegi. To kichak idhi e ot machielo in gi bura moro matin e ot achiel no. To bang'e kata bang' juma nyaka iketgi kanyachiel miwinjri kodgi mondo ng'ato ka ng'ato ong'e role mare. Kata kama nyo ng'ato odhi ne nyawadgi marach, nyaka uwachi, nyaka ugo mbaka ni to ng'ane kitimo kama, ng'ane in ineno nade gima nyo ng'ano otimo ne wadgi no. Aya. Jaduong' Ajiki. Koro ibiro yudo ka. Jaduong' Ajiki, erokamano ahinya. Ang'e ni ang'adi mondo mi ang' wakaw yweyo.